Kenya kai. Maya wacho a law the not more than 2/3 gender principle. Mosi tam serikal mondo lok mine mang'eny mondo donje kar buak mar siasa. To koro mai kai wawacho ni en political expediency. Okwadwaro gimiluongo ni tokenism, political tokenism. Nikech political tokenism wabo chuoga ka kendo kawuono waketo gimoro, kiny kendo wabo chuogo moro, kesho kutwa kendo wabo chuogo moro. Koro gik mwawacho gi niya, katiba ne ler kabisa wach kaka ji nyaka bed ni nitiere loch, jok ma kawo telo nego bed ni rango kaka jopiny te nyalo tare. Ok ibed ni in gi akwede kuom ng'ata ng'ata. To koro ka kendo wachako keto ni nyaka bet mana ofis mondo koro ka ine ni jok moko bende nitiere kaka luwi, or kaka rangi, kaka tayo gik moko, kaka itayo gik moko, mano an kaka japiny. Mosebedo karango kaka wambe wanyalo bet e kuonde mag loch mopogore ama kuma ji tiye mopogore, awacho ni magi gik ma ok wanyal chako timo sani. Nikech kochak time sani, kiny ne kendo bogol moro. Inyalo medi moro ofis kawuono to kiny, nikech kiny ne ng'ato kendo bodwaro gimoro to